Oimurenya koram gajwange no mara enirio makare machiegni ahinya chendo ni mara tile tarika parko da boro dwe no mara beach ganario prario kod abich jo apil mabende papa manyien mar kanisa jokopere Papa Leo the 14th kawuono sedhe ayanga lamano bagi St. Peter's Square wami chal mkaka weche no dhi nyakoram gajwang kabende weche mag siasa metedre pacho kae mago motendre kod weche go mag yiero kabende kwa oganda mondo misiche mag siasa nyato jotelo ego siasa bende ok nyal kela thuya ne oganda mano miyo George Batidhiketo ratila piny Kenya ratil kanyo giwende kama oting'o Willis Otieno en jasiasa odhi twak ilo Safina karo Charles Owino bende jasiasa odhi twak ilo UDA giduto gidhi keto piny Kenya ratil nyakoram gajwar mang'eyo ni to wan kama nade kotendre kod weche gi mag siasa weche madhi mbele pacho kae pani kaka pile wachawo gi wach manyien na kabende roko pachiel ay marote machuok wantiere kacha ariyo adek auchiel nono kabende wantiere live Facebook Ramogi TV ke inwiwa eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. In fact, Rigathi Gachagua continues to tell us, members of parliament who impeached him, that indeed we did the right thing for this nation. I want to tell Rigathi Gachagua, there is no space for you and your violence. We will be very decisive in dealing with all these inciters and planners of violence. Jotelo mag ODM kod UDA oseo Rigathi Gachagua magiwacho ni siao tulo kamigawa mararita bende osiemo josiasa majoathuye. Togi we nyithindo makie ngama bro take care of nyithinde gi gionge. Yorni from Migori nyaka Masara orach. Jopiny ma Migori ogolo ywak ewi medruok masira mag apaya apaya mawuok Migori kadhi Muhuru Bay magiwacho ni owinjore ketne bumps magayo ng'wengeche. Hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stoko. Kuna wale walikuwa wamechukua stoko ya 100,000, 300 mamilioni. Hakuna kitu tumeokoa hata nini. Jo ohala magikomba kwano lal bang' mach wang'o kuonde uso e chiro no Otieno ma piny Rugodo kawuono. Machiegni nyakoram gajwang chendo enda tilo wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Pokeo. Jatan migawo mar arita Kipchumba Murkomen nogolo siem ne josiasa manyao sigwe kindo genni mapacho ka nigibiro moto e badgi. Kolose County Manandi Murkomen okone kaka piny owacho ok gibiye mondo mi josiasa moko ma ok ohero kweyo pogruok e kind jo Kenya. Ogolo siem makamano bang' man en jalo jatend piny Rigathi Gachagua liekoni po ni yiero mag 2027 kotime yo makare to koko nyal neno thur kae. We will be very decisive in dealing with all these inciters and planners of violence. We will not give them a chance. And I want to tell all these politicians, we will track you everywhere you go, see what you are doing, come for the meetings you are holding. We will not allow you to have a free space to operate on matters of violence. Muko kwa rada ya serikali usiku na mchana. You better just know that. And I want to warn people's children, including recently elected leaders, who are following merchants of violence and chaos, and who are planning violence for our country, that you better run away. Hatutakubali tuseme kwamba sisi ndio tutakuwa kwa ofisi kwa wakati huu. Ate na mtu tumpatie nafasi au konganishe wa Kenya na alete vita ate kwa sababu yeye amepoteza kiti. Jod bura mawuok e duond bura mar UDA kod ODM wuok tung' mosuoge man en jalo jatend piny Rigathi Gachagua e wi dhok manyocha ogolo ni koko nyalo biro bedo e pacho kapo ni jatend piny William Ruto oyombe yiero ngana 2027. Jod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi kaachiel kod nyawadgi ma Kuria East Marwa Kitayama okwedo weche Gachagua go kabende gikwayo jopiny mondo mi odin itgi ne weche manyalo kelo sigwe kin jopiny. Kagiwe nyasi mar choko mende kanisa ma St. Peter's SK anyuonge mayudre kar chung'od bura mabondo jotelogo noyudo otudo Gachagua gi ng'anyo mapek manotimore thur ka dwe mar auchiel higa mokalo manotim gi rawere mag Gen Z mabende notungo sirikal mar piny Kenya. Negi jotelo kamoting'o jaod bura ma Engwen Joseph Kipto
Gideon Ochanda Mabondo, Senator Masia Dr. Buroginga Ekin Mamoko. Okwo kanyakla ma jo Kenya mondo mi ochiw sir ne sirikal manywanda kaka yore nyayo kweturka. He must be worried, he should be worried that his members of this community are everywhere. And for us, the reason why we are even in this broad-based government is because we want the country to be stable. We want a stable country. I want to remind those leaders from Siaya, because if you go to Migori, if you go to Homa Bay, if you go to Kisumu, we don't hear some statements that come from this side. Those people who believe that development can just travel from Nairobi to here without leadership, without people presiding and negotiating for them. Anasema kwamba kama sio yeye, nchi simame. Hatujakuwa na amani hii kwa kubahatisha. Viongozi wetu wameipangia, wakaiona na wakatazamia. And they have an intention of handing over a peaceful country to the young generation. I want to tell Rigathi Gachagua, there is no space for you and your violence. Because we know that you are the most dangerous single existential problem that this nation has. We will deal with you squarely and perpendicularly. Any leader who has begun preaching violence this early, even before he is a candidate, that is an extremely dangerous leader. In fact, Rigathi Gachagua continues to tell us, members of parliament who impeached him, that indeed we did the right thing for this nation. The people are very jealous that we are on the table where resources of the country are being shared. Because all Kenyans are taxpayers. And those taxpayers must be given their fair share of the national cake. They must be given their fair share. Our area here must get a little more because we have been paying taxes for projects which did not come to our place. Mimi kutoka kule Rift Valley. Kila wakati mimi ni mtu mpenda amani. Na imekuwa ngumu, haki ya Mungu, kupanda ile milima ni ngumu. Tukasema lazima tuteremke hapa chini. Ni rahisi kuteremka kuliko kufanya nini? Kupanda mlima. Hiyo ni, that is the spirit of unity and is the spirit of broad-based. Jalup jatenda piny Kenya Kithure Kindiki hoyango ni ok gibichuno kanisni ma ok dwar kony gi chiwo margi ka kanisa man kod dwaro to gibiro tiyogo kanyakla. No wegwenge mateso e kaunti ma Busia kamano medo landa achiel mar oganda kowacho ni piny owacho geto timo dongruok e kuonde duto mathurka kao kode oganda manogone gi ongolo. Ati tunaambiwa sijui kuna vita itapiganwa kama ile ya 207. Hii 207 tulipoteza watu wengi hata kutoka sehemu hii yetu kwa sababu ya hiyo machafuko. Kweli si kweli? Watu wengi wakapoteza mali yao. Hiyo 207 kiongozi wetu Uhuru Kenyatta na naibu wake wakawekewa makesi kule Hague. Si mimi ndio nilikuwa wakili wao? Hiyo kazi ilikuwa rahisi? Si kazi ngumu? Si karibu nchi isambaratike kwa sababu ya hiyo machafuko? Kwa hivyo hatuwezi kukubali mtu yoyote kuturudisha kwa maneno ya 2007. And I want also to assure all political players of all sizes and shapes that the 2027 election will be free, fair and peaceful. Na wale wa manabii wanatabiri ya kwamba kutakuwa na vita, wajue not in Kenya, never again. Mambo ingine waendelee nayo. Ule anataka kutusi mimi anitusi, mwenye anatusi rais aendelee na matusi kama hiyo matusi inamsaidia. Mambo ya vita na uchochezi, we will make sure that Kenya will never again slide into anarchy. Joale chiro magikomba kwano lal maduong bang mach moch kendo wango batha chiro no. Majno mano moch kar sa 9 teno makawuono no wango kuonde uso wuoche machiegni gi Lamu Road mayudre Pumwani ka jodak lero ni majno no landre mapiyo gino mano omiyo reso mwandu no bedo matek. Johala go ywak na sirikal kaunti ma Nairobi kuom yulo kendo koso keto ikruok motegno. Agilero ni nyamburko mar kedo gi mach ne odonjo modeko kendo tieko pi mana mapiyo bang donjo. Mabiro kaywa kosegole wach mach mawuok e kinde ka kinde ka onge ikruok mowinjre kuom tend kaunti e wi kedo gi masiche mabiro apoya. Hii moto ya leo imetushitua.
Maanake imetendeka siku ambayo ni ya Sunday, na mara mingi sisi traders ambao mnatuona huwa tunachukua stock on Saturdays ndio tujiprepare kuuza on Monday. So hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stock. Kuna wale walikuwa wamechukua stock ya 100,000, 300 mamilioni. Hii eneo hapa hivi kulikuwa na stores, 2 floors of stores, na weekend tuna stock viatu mingi. Kwa hivyo tulikuwa a lot of shoes zilikuwa hapa, more than on an estimate more than 5 million of shoes zilichomekea hapa, because if you calculate a bale ni karibu 8,000 na kulikuwa na maelfu ya mabales hapa. Kama serikali inaweza hata tujengea soko mahali hatutawahi chomekewa, watujengea, sababu mimi hii ni miaka 4 kuchomekewa, unabaki bila kitu. Na ile pesa tunafanyanga kazi huku nao ni ya maroni, ingine ni ya Sairok. Tumeishi tu kuamshwa usiku ati kunachomeka. Wafanyikazi wenye tunafanya kazi na wao tulinunua mizigo jana, ndio next week tuwe tunauza. Hakuna kitu tumeokoa hata nini, na tuna watoto shule, tuna watoto university, na tunalia machozi, tunasido watoto watasoma na nini? Papa manyien mar din Jokopere Leo the 14th osedhi ayanga kaka papa nyasi mar misa manobagi St. Peter's Square mantiere piny mar Vatican jumbe ariyo bang' yiere kaka papa manyien mar kanisa no, kendo kawayanga kar mosendo Papa Francis. Misa ne oyore gi jodito ma oya pinje mopogore opogore kamoting'o jatend piny mar Ukraine Volodymyr Zelensky kod jalup jatend piny America JD Vance kind jotelo mamoko. Kaka yudhe moilaronwa Papa Leo osingo rito chike kod timbe mag din Jokopere. Kar kogwen chieng' Jumapil tarik 18, Jokristo mag Kopere mawuok e pinje ma opogore opogore, ng'ato achiel kachiel bang' nyawadgi, nyaka e pap mar lok tich mar Kopere, laro ma St. Peter's Square, gidonjo kendo rito gi sironyo, rwako kendo sidho ayanga Papa Leo the 14th. Jotelo mawuok e pinje maoko kama oriwo jatend piny Ukraine Volodymyr Zelensky, kaachiel kod jalup jatend piny America JD Vance, gin moko kuom jotelo mane oyuorie nyasini. Kinde ne ok obudho kapok papa odonjo. Mor, ilo, sigalagala mar rwako Pop Leo the 14th. Odiochieng' ni obedo historia ok e ngima mar Pop Leo the 14th kende, to nyaka ne jo kanisa mag Kopere kuom sidho papa mar 267 mar kanisa ni. Orwake kod lewni mag dolo, teru ma idendo kaka fisherman ring, teru ma osebed ka itiyogo kod papa duto, kendo nyiso lokruok mar telo kowuok kuom papa achiel nyaka machielo e orwakne. Iro mar ubani kadhuolore, ma e kinde ma Papa Leo the 14th ne otiyogo e nyiso chung' mare kanyakla mar oganda, hera kaachiel kod kwe. Di gettare lo sguardo lontano. Papa Leo the 14th bende osingo mar rieyo chike mag din Kopere e telo mare. Sitho mar Pop Leo the 14th biro mana ndalo achiel bang' keto ayanga picha mare ma ibiro tigo e piny mangima. Pop Leo en papa mar 267 mar kanisa Kopere, kendo ka otelo kuom Pop Francis manyocha ong'ielo rengo. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika inapaga ariyo nyakorom gajwang' bang' sa chiel mamidhiambo chenro en ratil. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Orwa tayo rwa wacho ni entiere kodwa koya Uyoma Kobong, wacho ni osechopo yo makare ahinya. Neno ka wacho kanyo ni gin gi Sharon na Chieng'. Ojuk Jako Kuro wacho ni entiere Awendo Sub County Migori. Alan Tidi wacho ni entiere kodwa entiere Mbi. Tanya kwa dada wacho ni entiere Magina. Kato Michael Uma Odumbe entiere Migori County. Joseph Odhiambo bende wacho ni entiere kodwa. Yo matin ma indra tiel kidi mabor.
Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani pod jaoda maduong' mondo lo temena nyaka ngima masani wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo lakini wadhi nam mondo ane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambi ng'iye mana ji ng'e rieko mag jodongo pek mar hera mokwongo jonyuol ni kit grich dala maka okadwa koda kamor mar ngima idendo gi English ni my diary kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore odhiambo maru eka koro dwa chacho ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno kik bai. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072 6 3 8 Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Machiegni kendo nyakoro mga jwang chenro en ratil wadhi mbele gi weche manyien. Jodak e gweng' mar Masara e sub county ma Suna West dwaro mondo mi piny owacho okalo kuom migawo ma ochung' ne gedo mar apeyni oket rang'uk ng'wech kata bumps e apaya mawuok Migori nyaka Namba Kolo mondo mi oduok piny tho ma ikelo kod masiche mag apaya mosmedre apaya no. Hagiwe kinde mane gibago ng'anya apayano gikoni ji mathoth osewito ngimagi ka moko bende oyudo hinyruok to kata kamano onge ondamo ma sirikal osekawo. Gilando ni thoth masira timore e gwenge ma Hera Remo e apaya ma Migori kadhi Masara. Jodak go kotelne kod Fred Otieno tudo masira go kod joriemb loche mag tipa magiwacho ni osekelo thoe mathoth. Jogi we nyithindo makiye ng'ama bro take care of nyithinde gi onge. Journey from Migori nyaka Masara orach. Mar ariyo kama meja lima inyowa en from Arombe to Masara. Okwawuo mana Masara kenda ajali osebedo kandego ji from Migori Namba nyaka Mwalo. Aseneno malit endarani chakret iga 2015 mandara ni olosi mano ya mondo koro oti osenego jowa mang'eny kwan watho kendo kenero wagini wuok mana due to careless driving iyudo ka derepe madho kong'o to riembo gari obiro godo ndara jatipa kin japiko okali ogoni pikose gi bubuti to goni pep kise bang to duogo ng'igi e kiyo to nyieri koro wan gima wakwa government mamalo ni derepe mariembo ong'e ka gin gi certificate margi manyiso ni riembo oyienegi. Accident makanyo ok gwe okele go lwenda okele gi pikipiki tikele gi tipa omi akwayo base commander ma Migori ka mondo bi ong'iane jogo ma tipa drivers ka they are qualified ginyalo riembo tipa e yorni. Ogai ma Democracy for the Citizens Party Rigathi Gachagua wuok tung' moswuok kod jatend jotije sirikal Felix Koskei moko ni jatend piny William Ruto tiyo godo e choko omenda ma yiero mabiro. Gachagua koni jok machao duond buche mar DCP oikre ne tend duond burano madhi kedo kod mibadhi. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga leronwa, Gachagua osiemo Erastus Ethekon mondo mi obed motang' e kinde ma obiro tawo yiero mabiro. Gina lama ne obage kanisa mar Joy Christian e gwenge mag Gatange County ma Murang'a
e kae makweth mag jokanyo mag duond bura mar DCP moyangore kaka Democracy for Citizen Party kotelnegi kod Rigathi Gachagua odunyore kod jatend jotije sirikal Felix Koskei ni jatend piny tiyo kode marach e kendo ng'wano tije sirikal to kod migepe kanyakla kod nyiepo kaka yore choko pesa ni yiero mabiro. Pesa yote unasikia imewekwa State House, imewekwa kwa Head of Public Service, imewekwa ofisi ya Deputy President, imewekwa National Intelligence Service, imewekwa pale Department of Defense. Hiyo pesa yote ni ya William Ruto ya kupanga uchaguzi wa 2027. Shida ile ingine ni kwamba ndugu yako William, kila asubuhi simu pale kunaitwa Treasury PS, orodha ya kulipa pesa iko namna gani, jana mliokota ngapi, unalipa nani na nani, huyo lipa, huyo toa. Rigathi okoni duond buche mar DCP oikore mar kedo kod mibadhi mopogore kod nyayo mibadhi masani otima chiedh nade sirikal jokanyogo okoni kweth mag UDA chayo mokalo duond bura manyien mar DCP kata kamano gin kod mise makare mar dongo Kenya. Mheshimiwa Deputy President, unajua mimi nimeona wale watu wanashindana na sisi wanakasirika, wanasema chama yetu iko na rangi mbaya, sijui chama yetu iko na shida gani, sijui chama yetu iko na jina ndefu. We are determined to make Ruto a one-term president constitutionally through the ballot. Jalup jatend piny machon ochikore gi chien weche matude ni nogolo weche moko manyalo nyayo tulo pachoka. Rigathi okoni sirikal owuone manyayo tulo ka osebedo kachwalo jonjore majendeke mondo monje. Tunataka serikali, huyu waziri Murkomen, can you order wale watu walitupiga Limuru wakamatwa wapelekwe kotini? Can you give instructions wale watu walituumiza Mweki ndani ya kanisa wapelekwe kotini? Rigathi okoni William Ruto oyiero osiepne mere Esther Sethekon e duol mar IBC mani kod tudruok kod Josephat Nanok mar kar jot mar jatend piny mabiro lande ni oyombo gino ma ok giyie kata matin. And Mr. President, why people are concerned that this election will not be free and fair is that yule chairman umeweka IBC is a friend and a colleague of Josephat Nanok, who is your deputy chief of staff. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza wa Kenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi, na nimeuliza IBC, please be patriotic, msiweke nchi kwa shida. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jolendo mag Ramogi FM kod TV noriwore kod jolemo e kanisa mar Fountain of Peace Baptist Church Chemelil ka jokanyo mar kanisa no kod jogweng'no noyudo thuolo mar romo kod jolendo go kamoting'o Ken Muga, Adori Nyaro Kumu kod Vincent Otieno. Kinyalam makawuono jadolo mar kanisa no Alex Mbach yoko oganda mondo mi okaw wach Nyasaye gi pek e ndalogi mangima koro medoredore. Jafwambo mar Ramogi TV Ken Muga nojiwo oganda mondo mi obed motegno kendo gimak lemo ka ojiwogi mondo mi kinde duto gibed machiegni kod nyakalondo mar Ramogi TV kod Ramogi Radio. Karibuni sana. Fanya program nyingine ambayo inaitwa Walking Baptist Podot Regi Mission. Hallelujah. Hallelujah. Ninapeleka viatu mahali. Labda mtu anaweza kukaa hapa asubuhi ya leo. Kaka nyalonge hali mbaya. Wasigo kudwar. Agoero kamana ahinya ne Joramogi kuom biro e piny mar Chemelil. Utimo gima nyasi manyangafu miwuoro. Unyaneno oganda gi te makawuono wan ka karibu dhano 1,000 mochokore e kanisani. Gimor gi Ramogi, gimor gi kanisa, gimor gi gik ma Ramogi timo. Emo jomoko no bira jogweng' gi jodonga kamoting'o Tedman Kobila gini jodonga manie gweng'ni gibiro mondo girom gi jogi mag Ramogi mondo gigoero kamano kuom tich ma gitimo. En moro ahinya ka Ramogi FM kod Ramogi TV mar mondo wabed e kanyakla gi oganda ka wapako Nyasaye kendo ka wapuonjore kaka oganda kendo mano e gima pod wachung'ne. Magi joma osechung' kodwa higni mathoth e lamo to kaachiel kod chenro moko ma watayo maka gi kacha. Koro en gima duong' ka koro wabiro ka kendo wabedo kanyakla gi jogi kendo wamedo singo ni poro bro medo chope gwenge ka pono kwa chope kanisa mari to ng'eni wabire kanisa nino kiny kata rucha kata odiochieng' machielo. Koro med mana winjo Ramogi FM kendo med mana kete Ramogi TV nikech kae mantie kod chenro maber mapuonji weche mag Nyasaye.
Dakan payo kodario nyakorom gajuang bang sachiel mami dhiambo chenro en ratil wachako koyo machielo karakamana singogo kodimba kawinjie nito inenora mogitivi ka intire kanye eno kanyo ote mano moore gifeni mbogo kaya Migori wuod gunga wacho kata ni entie kodwa yo makare Job jagongima ni kacha ka entie Eldoret Langas Monica Kum menacho ni wenjo loud and clear kando wacho ni ogonera mogitivi kumnone Uganda ntiere kode ng'eyo kuten record gigo matucho e pacho ka Faith Mzomo mwalimu kantie Malinda ni kacha Bende engineer Rajo Toyo Jakagwa wacho ni entie Kagwa dala mota inyagi wechegi kwa yo Martin kendo nyakorom gajuang eno bende kanyo ka jaros soja mano kanyo Gor Mahia onyisaka achani entiere Kenol Junction giwuoke goyo mapira gi Murang'a Seal en kanyo gosiepege modhuro Joseph mwalimu kantiere egwengego mag kanisa jokopere manyandiwa parish wacho no mora hinya gira mogitivi aka weche gichopo okojo Kenya gipari wer mano los national anthem mar Kenya entiere kod puonj mar dak e Kenya kanyakla kod kwe mano hote mar japuonj wayo matin nyakorom gajuang kapoko ka yuno nje sakanya entiere weche go mag tuke. Jang'wech Ferdinand Omanyala mabende moting'o simbo mar ng'we mita 100 Afrika mangima koro no keto rekod manyien na piny Kenya kod Afrika mangima ng'we mita 150 bang' yombe piem mag Adidas Atlanta City Games e piny mar America. Omanyala bende oting'o simbo mar tuke Commonwealth ng'we mag mita 100 no yombo bang' ringo nyiri 14.7 kailwegi Terence Jones maja piny Bahamas mano ringo nyiri 14.9 adek eka japiny America Matthew Bowling no mako thuolo mar adek gi nyiri 15.5 Omanyala masani koro oting'o rekod ariyo ne pinje Afrika mano mar mita 100 kod mita 150 ni thuolo makare bang' telo ne jo Kenya wetne kama oting'o Boniface Mweresa Steve Onyango kod Meshak Babu eng'we kede kata 4 by 100 meters kagedo thuolo madonje piem mag tuke piny mangima mabiro timore Tokyo. And is now just trying to carry himself for that off distance to the line and will take the win in the 150 meters in 14:70. For a guy who doesn't run a bunch of 200s, that's a pretty good effort. He never really seemed to be bothered by the challenges to his left and right. He got the start that we were expecting and then just kind of held off everybody else. Nobody else mounted a serious challenge. Omanyala is your winner. Kind of a non-traditional event, but how do they use this for the rest of the season? Listen, this is just a question. This is almost like a practice event. It's not an event you're going to run very often. Well, we appreciate you watching the 2025 Adidas Atlanta City Games. Jagoro mongere migamari ta Dr. Raymond Omolo kokale riwruok mare majo talanta mag tuke kor gwenge osiro timbe matugo adhula e county no Kajiado nyasi mano Bagia Lab School Secondary Makiseria riwruogno okalo kuom jachung' mare Michael Odari ochiwo sir mar opiche leptugo kod mwandu mamoko ne timbe mag Sky West FC kod Green Desert FC maduto tugo e league ma piny mar Kajiado North Sub County League. Alap Makiserian Secondary matimbe go tiyo godo mar bago tuke go ne kamarach gino mano Odari osingonegi ni obiro tudre gi migepe mondo mi losi kendo kete rang'iny makare jotugo mochwalo nochwalo kwayo ne riwruok mar Dr. Omolo okony yudo tuke madongo mondo mi gibed motegno. Juu kabisa. Tuko na namba 10 na namba 8. Tuko na patron. Mnaporejea wakati ujao tafadhali. Hatuna neti. Tunapoona vijana hawana viatu pia tuangalie uwanja wetu vile tumesema pia tuangalie kuja tu na kireta itupanguzie ili vijana wasidi kufanya pamoja tucheze ball kwa sababu ball imetota pamoja kama familia. Kawuono wan Kajiado last week nyocha wan Murang'a week mokalo cha ne wan piny ginene piny ne wan Nairobi kendo kata dala
wasebedo kwa time, wabiro medo time pile ka pile. Jotelo moko miyo nyithindo bede, miyo nyithindo runge, ka nyithindo timo timbe maricho. To mpira kimiyogi uniform, omiyogi net, omiyogi gloves, omiyogi promise obiro miyogi boots mondo ati nyithindo gi bende mabeyo, at least mondo bi okonygi in future. Football nyalo miyo ketne gimoro kata mesa. Football nyalo miyo at least bedo nyithindo mabeyo kendo ginyalo konyo. The whole society kopo ni wanyalo bedo gi best professional players because football bende chudo maber. Kanye mwate kidieny mokwongo maratil Jona Pidi kantiere umoja wacho ni sani jotelo odichiemo koro giseo Gachagua nikech wach party kar mondo gitine oganda jo Kenya mano pache kanyo. Binaneno ote mara Mike Owigo. Mike nyisa kacha ni entiere gwenge ma Kisumu Milimani. Joka Chieng' Ward wacho ni okaw mos mage. Mano wuod Sori Karungu kantie Kisumu Milimani. Alore ka wanyakora mgajwani kech kang'ia bathe kocha neno ka wende George Bati. Ochopo studio kae na nyisi ni gidhi keto piny Kenya ratil weche mag siasa osebedo kadhi mbele koni kocha eno Willis Otieno manja siasa dhi twake lo Safina Party. Charles Owino ja siasa bende dhi twake lo UDA. Gidhi keto piny Kenya ratil daka machuok ende koya kanya kwa mgajwang. Omemedikete mana kaira Mogi TV kata kamano warom kodi kendo sadeke chenro maro imore kamwadhi medo kelo ni weche gi manyien. Wasebedo gi Brenda Phillips ya loko marwa nyinga Lydia Okeyo. Oritu masani. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda lunya kama koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakora mgajwa mwana twak mar rameny piny. Chick by e gweng' kama timbe anyuola kod tudruok mag joot ogundhoe. Hera mar wuoro ne okete bwo tem maduong'. Ine misebet kikao pesa e plodega. Wuoro makinde moko ne en ng'at maratego, sani koro ng'ol. Nyako moro ma jagweng' norite gi hera. Daka nene ko hinyre tanding. Afadhali abed kode kaya konye omo pigi yuecho kata kakiteto ne. Nyithinde to rito ahinya gi kuongi, ich lach ne odino wengegi. Ko jaduong' onego pok mwandu, mano mari kaka iparo. Beremo biro bedo mapek moloyo pi. Koso hera kod ng'uono biro siko. Seche baba yi. Taga ano kadwa kata nyeyo, okobadha kata. Ne oriti ewi Nam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka inyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV otieno machielo odhiambo mar Jumapil. Nyako Ramogi odiechieng' mar 18 e dwe mar 5 2025 rwakni machiegni twak marwa mar ratilo. Kada ni waketh sani nikech sa oseringo dakika 36 mosekalo bang' saa 1 nyiso ni wase kawo dakika moko mondo bed ni wasechako twak. An gi wenda wadwa keto piny Kenya ratil. Gik moko lokore. E juma makoro wantiere nyako Ramogi nyo mane en jatend piny Rigathi Gachagua oyango duond buche miluongo ni the Democracy for the Citizens Party kata DCP. Okelo ng'ura ahinya oganda koni en duond bura maonge kama dhiye to Rigathi Gachagua wuon to wacho ni en kong'iyo to koro mae duond bura makoro dhi kelo piny Kenya bedo piny ma ji gombo. Ok ang'eyo ni mano bende kaka wenda man godo kawuono nene kata koponi giriwore kode paro moko wacho ni achiel kuom gik ma gidhi kerogo en weche mag mibadhi. Moko ni otimo nduoko e sirikal seyo nitie. Dhok moro nitie makata kamano kawuono to Rigathi Gachagua okoni nchano kowache. To ka otwak
ndalo manok mnyo kalo ka to wacho ni kopo ni yiero kobedo yo makare to dipoka gima notimore e 2007 2008 nyalo bedo mana ranyisi kuom gik madhi timore kata nyalo chalo gi Christmas. Owacho ni ogolo siem ni kik tem ni yo mara mora yiero bedo gi gajruok. Jotelo medo golo duondgi ka gikoni ok en e yo makare mano winjo bed ni owuoyo godo. Siasa medo makore nyakora mo nitiere jomoko ma bende yando osebedo katiyo e sirikal to koro nyingige kokalo andika mar gazet moyiedhi mar piny owacho ogolo gi oko. Diponi en yo mar ng'ado tie jomoko manokwongo telo e sirikal motelo ne broad based government. Gin weche moda ni wagoye mbaka kawuono. Machiegni ahinya Willis ang'e ni weche thoth Sai Martin. Machiegni era ti. Yes. Machiegni Charles Owino. Erokamano. Kawuono an gi yawuta lego mongirore ahinya. Kendo wadwa ni wago mbaka mar pinyni, wapimane pinyni ratil ni Kenya ni chal nade. Willis, Kenya ni king'iye, Rigathi Gachagua chal ka gima obiro gi liet ma okelo njawni e od ruoth. Ing'eyo ni an kanane Rigathi Gachagua en ratiro mare mar chako chama mare. Mano ratiro momiye katiba. To ok onyiso ni kichako chama to ni kare se kawo piny. Nikech gima Rigathi Gachagua pok onyiso jopiny en ni odwa tero gi kanye. At least gima osewacho ni gima jopiny ok dwar en ok gidwar Ruto. Mano to ji owinjore ni ok odwar Ruto. En kata un be winjo. Kata wan Josafina ok odwar Ruto. Mano gima jopiny osewinjore ni ok odwar Ruto. Gima omiyo ok odwar Ruto chalre gi gima omiyo Gachagua ok odwar Ruto. Ing'e ni Gachagua en gi wach ne mare gi Ruto mane gitimore go kucho wan moko wakia. Be samo biro wago mbaka media gi e kwa ng'ega hagi ne chal ga yie kucho. Wan waonge gi kodgi. Wan Josafina wadagi Ruto nikech Ruto ogo piny dusla. Uchumi mar piny kawuono inyore. Japiny nigi koso mar pesa mang'eny. Nyithindo ok dhi sikul. Ji mang'eny chandore ne school fees. Jotuo ok yud thieth makare. Jomosomo botieko sikul ok yud tije. Jomodhi kawo hola e bengi ipeyo mang'eny. Wan mago e gik momiyo kaka Josafina ok wadwa Ruto. Iwacho kaka osebedo kotayo uchumi ma Kenya ka kelo ne japiny hinyruok maduong'. Rigathi to ne nigi singo mare gi Ruto. To mage minyo ko wijo asapelte ko biro ga mbui kata wacho. Ni ng'ano notima kamano wuonda, nonyisa ng'abo timo na kama wuonda, oriambo na nyaka jo bishobe. Koro en mane reason mare. Koro kuma wan wapogre kode, kuma winjore kode en ni Ruto to tich osetamo podhi. To kuma wan wapogre kode en ni tok dhi mar Ruto ni en wach mane midhi wachi. Wan kaka Josafina wang'eyo ni gima hinyo jopiny maduong' mogik en gima iluongo ni hola mabandia, odious debt. Gope mag sirikal Kenya osekawo moko luwo chike mag Kenya. To gope gi interest rates maggi sami idwa chulgi. Chuno ni mondo sirikal oduog ir japiny ni omedne osuru mondo chul godo gowi mabandia. Mano kawo ni to dhi fuk ng'ato. Ka higa manyien mabiro, higa mar finance mabiro manyien machakre dwe mar 7 ni, wadhi chulo trillion 2.2 trillion interest gi principal debt midhi chuli. To solo marwa, usuru marwa madhi choko koko medo usuru kwatiyo gi finance bill mane watiyo go higa ni dhi bedo 2.3 trillion. Manyo chaki ma pesa te ma sirikal dhi choko dhi e gope mabandia. To wan Josafina wawacho ni kwasekawo piny gope mabandia ok wabi chulo. To samo wakawo chulo gope mabandia go, japiny ni be nyaka koro yud nafu. Ok wanyal medo ne usuru, nyaka waduok ne usuru piny. Okay, ano ka Charles ng'i sami wacho ni kukawo telo ka ng'e ni ng'oma ne ringe pacho ka ng'e onyalo wacho Charles machiegni ni introduce one yo talego. Yes. Omiyo ing'e ni politics and about interests. Ng'ato ka ng'ato ng'eyo gima konyo e siasa. Pok wachopo Afrika ka pok wachopo e kiwango moro ma ji timo politics kaka kwano. Or ji ng'eyo ni ang'o madhi benefit jopiny. Ng'eny jo siasa ng'eyo gima benefit gi. Omiyo Willis kobedo deputy president mar Kenya ka tabe anana maber kata kan kamoro nono sa onge gi wasiwasi. Wane democracy mane gima Jaramogi gini nogorene. To kapok adhi e siasa wach alego ni wach ma very important. Alego ni emin pinje.
Kane wabiro Ramogi, to Ramogi ng'e ni Imbo ne wan gi maugo, to bende Imbo pod otuo matin. So Alego ema nikete mon gi nyithindo. Ema nyithindo gi mon ne pone ka gisepong' ma gitegno ma ginyalo go lweny, to koro gibedo released gimanyo piny. Mane kaka wakawo Ugenya, mwakawo Kisumu, wariembo jo-Kisii, mwadhi mwakawo nyaka kama tinende wantie South Nyanza. En ani ne wadagi wuok e but nam, to ne bed ni wadwaro wuok e but nam, Luo no tegno ahinya, kata Lang'o ne wagore go motegno ahinya. Omiyo Alego gi history marwa en very important. Kata jakom ma joluo era ahinya en Okewa kaka en Okewa Alego. Omiyo Alego is very important. Koro kineno ka Alego nika, ting'e ni Luo nika, kendo Luo wuoyo, kendo Luo wacho gik ma very important. Awinjo gik ma Willis owacho, and anyalo mana wacho ni gik matimore sani e sirkal masani gi, ng'eny gi ok ochakre sani, ng'eny gi nochakore e sirkal mokalo cha. Inyalo paro ka sirkandni nobiro higa 2013, kane sirkal ochako timo hola mang'eny, jakom nowacho kendo koywak ni kik utim hola mang'eny, niwach hola ni biro ketowa gi shida e higni mabiro. Wane yo mwanyalo losogo pesa ne piny moloyo dhi kawo gope. And go no, as much as Ruto ne ni e sirkal go uru, and jibro wacho ni mano ne en problem margi, but nyaka wa agree ni go no emosekelonwa shida. And sama watimo budget, ibo nongo kotim budget wabedo gi deficit. So deficit ing'iyo ni osuru biro kelonwa pesa di, kata piny wabiro yudo pesa di kwa collect pesa. To kwa collect pesa to mahitaji magwa gik mwadwa timo rom nade. So inwang'o ka nitie rem. Koro rem ne miluongo ni deficit. Koro deficit ne minwang'o ka seche moko wadwa kwayo hola. Omiyo onge sirkal manyalo dhi mbele kosebedo gi hola. En ani koro ripo bed ni sirkal manyo joma riek manyalo ng'iyo ni to ere yo mwanyalo konyorego mondo weche mag hola gi odok piny. Omiyo kata ka Willis owacho ni gin ka giyudo sirkal, Willis ing'e ni kiyudo sirkal to ok inyalo wacho ni koro yudo sirkal ni koro gope mane nitiere ok bi chulo, ibo chula. Nyaka bed continuity. And bende koponi Ruto nyalo remo kura ma 2027, ng'ama biro biro ibiro riem piyo molo kata en. Niwach pod wan gi shida mang'eny kaluwore gi weche mag gope, gi weche mag uchumi, gi stabilizing economy. Omiyo anaparo mana ni kaka piny, jopiny wegi nigi jukumu mar keto josiasa matek. Niwach ing'eyo ni nitie confidence moro ma josiasa ni godo, ma josiasa japiny ok obadhe. Ani nwang'o ka ji ng'ato ng'eyo maber ni kata koko konyo ng'ato, to wang' kowacho ni en kama kama to en kama kama. Kaka koro thurwa, kidhi thurwa sani miwacho ni dwaro kata kom moro, ibiro penji ni bin gi ng'ane. To kinyalo bedo go opinion ma different, to in ng'at ma kaka jopiny owuondi ni gibiro goni kura, to ing'eya ni ok bi goni kura. Koro nyaka ichus ni dwa bedo principal tithagori, kosi biro luwo rumbi mar ji tinwang' konyruok makare. En kamano. Alright. Willis, wang'iye weche ma koro wachore sani. Siasa chal gima mako mach. Samoro kaka Safina poko cherore ahinya e kor gwenge. Mondo samoro uland duond bura kaka jomoko samoro tim. Ang'ini samoro unigi chenro mag gik mudwani mondo tim. Nitiere penjo mano wuoka. Ahinya nyato wach broad-based government. Okine kanyo nitie yawa moko mane ogwel gi jatend piny motelo. Mano kuongo donjo e sirikal ma omile momoko kaka mag oganda. To nyo ne kaka lam moro cherore mogol gi oko. Achiel kuom geno do wede. Ni ogol kaka jakoma mar weche mag dongruok mag pi e alwora mar milambo mar Nyanza. Machielo en Silas Jakakimba. Ne ogol kaka achiel kuom jokanyo mag board mochung' ne weche mag sukari e pacho ka. To penjo en ni diponi winjruok ma obede sirikal en ni koro ing'ado tiend jomoko ma samoro ne odonjo chon, koso en ni ma en tich
inyalo gol ng'ane to ng'ane donjo. Ang'o ma nyaka koro oganda puonjre weche machalo kod magi siasa ma koro jomoko koni en gik siasa, jomoko bende celebrate wacho ni jomoko ne dhogi ng'eny ahinya e kinde mane gidonjo ma koro ne gintiere e sirikal. Yeo ni jok makata igoyogi mogologi kiwacho ni dhogi ne ng'eny ne giwacho ang'o to ne giwacho mana gik mag konyo moro Ruto malombo Ruto, lakini gima kosetimre ni Ruto gi jo ODM kosemosre to koro tich mane gitiyo chal mok dwar. An weche mag Kenya Kwanza gi broad base gi naonge ga bo wacho ni mago gin gik ma jopiny ok odich kon kech mane en political arrangement mag jomoko. Jopiny gima chando en wach mar uchumi ni mane kuma nantiega to mana kanya wagwetho mana matin. Anya wacho ni mano koro gin casualties mag mosruok ma koro timre kind jo ODM gi jo UDA, nikech jo ODM bende bro temo dwaro mondo dhir jogi moko kech giwacho ni gin sani gichiwo mana experts ne jo UDA. Koro ka gibiro mondo omed nafas mag experts mag inyalo migi tich gi to be giwacho ni ng'ane cha bende bano ga kidi matek ahinya gole kanyo. Omiyo kendo kogol ka to doyo widi to ji mang'eny ma nindo korka ODM koni wach no morogi. Mano koro en lombruok mar siasa. Koro mano to en siasa. Ok apar ni tiche motamo jogi or ni rango. To en mana wach mar ni siasa kaka inyalo tim accommodation. To jomoko to bro wacho ni ni sirikal nigi chenro mare. To onge chenro manyalo bet malo mar siasa. Kech odoyo gini kano yier gi gigi. No yier gi kech weche mag siasa. Jogi noge kuma chung margi kinde ikaluo to chung margi gi jo ODM. To gi sani samaniero gi cha joka ne ni opogore. Jo ODM gi jo UDA nokwinjre. Koro ni konyo nitiyo kodgi mondo kony biro ODM e piny luo. Sani koro jo ODM gi jo UDA osemosre. Koro tich momiyo noyieri tisha oserumo. Ok inyal dhi mbele yanyo ODM to joka dwaro lombore gi jo ODM. Mara kinyiewo weekend manokalo ni. Wajumbe di ma UDA magi malang'o. Ne en mane gwenge makaluo katimo mana rambe duto. Kejita mo sero jodu. To lakini wan jo Safina. Wan to siasa mar broad base no waonge. Nikech broad base kaka wanwang'iye en gima konyo gin jotelo. To ywak mwan wawinjo en ywak mar jopiny ni. To gima wacho ni kendo gina wache gi chir ka wacho mas Charles samoro ok nyal damini ka wache. Wan gowi mabandia mane ng'ato kawo gi nying jo Kenya ok wabi chulo. Nikech kikawo Eurobond mokwongo magita gima Raila wuon jakom notimo uchunguzi bogo e koko 2014 nokawo $2 billion US. $1 billion US nolu boneko chopo Central Bank ka. To $1 billion US, mano billion gindalo cha 100 billion. Ng'ato nogolo pesa JP Morgan otere account mare mabandi mare mawuon Qatar. Okodonjo Kenya. Didi nyisa ni mano gopi jo Kenya mondo chuli. Wan Josephina wan very radical approach marwa. Concept mar odious debt ni en gima oseteme pinje moko to bo osetiyo. To kata penja kae ni Safina wani samoro ling'anya. Meli ringo ga mos. Meli ringo mos. Meli ogo koko. To by the time ifwenyo ni meli ochopo mbele ni tene na puon gimoro ma giminya timo onge. Koro wan Safina wani wadhi godo mos. Wanyiso mana ji ni wan wachung' ne wach mar uchumi. Wan ok wadonje siasa mag ni jatelo ng'ane jatelo. Kendo kata by elections mabiro gi wan gi aspirants. Kata manyaka ikaluo ma kidhi kata Ugunja wan gi aspirants samo koyo osechung' kacha wuok gi chungi Safina. Wan gi aspirants mang'eny mose approach wa mawuok Kasipul madwa chung'. Wabiro mos to wabiro jopiny gima wachung' ne gi gima dwaro. Okay. Wan wonge wach mar nigo siasa mar yanyruok ma gacha wa gini nigo done. Niko rijung manifesto mar dak beni dhi anyo Ruto. To jo Kenya osewacho ni Ruto osetiyo tich osetamo. Mano wasetiekre go en odong' chien. Jo Kenya dwang' to koro kwadhi mbele. Wadhi timo ang'o? Koro kwabi yanyo ji wan wabo uso sera marwa ni mae gima dwa timo. To gima duong' mwanyiso jopiny ma en singo mabo wacho pile. Gima yanyo jo Kenya manaka Charles Osiep wadwa wacho en gope mabandia manokawo gi nying jo Kenya ni. Gope gi kugolo oko to usuru mimedo nwa higa ka higa ni ok bi medre. In fact ibo duokno usuru marwa piny. Okay. Charles, yes. Dipo ni ing'ado tiend joma nokwongo nikech kata mana in mibet kane ni kwongo na yama obira chien. Ing'eyo an kako wino asebedo civil servant all this time. Ndalo mana di chung 2022.
nong'ad tienda momiya barua nadog e tich. Madok e tich. En mana ni gima notimre sama nadok e tich. To ng'at moro thurwa kucho nowuoyo gima tiang'e ni ng'eno wino ni ng'ama very dangerous niwach ndalo moko ka ne wakompete go chieng' ka motamowa e kom mochieng' obedo MP. Omiyo kodhi e tich sani to nya tama bedo gima dwaro, which was not true. Ma nwang'o ka float, I'm nowhere. So ka sirkal manyien obiro as a civil servant, idok back to sirkal. Nwach sirkal, for civil servant, sirkal ok mar ng'ato. An nadok e sirkal mane jakom giri oduoka. So ok nan part of politics at that particular time. And be asebet kanyiso ji ni ka un community nyaka ubed very careful gi civil servants mago. Nwach civil service ok en gima iwuok awuoka from nowhere to idhi malo. Chon kata mana PS ni kao civil servants mose grow, mose bedo level mar deputy PS secretaries. Mage joma ninong'o ka sirkal luomo to keto in position. So kaka sani minyalo kao ng'ata ng'ata to bedo PS. Because idwaro ng'ama ni kod institutional memory. So an no kadok e sirkal kaka jasiasa, nadok e sirkal kaka civil servant. Mane jowa ema noduoka e sirkal. Ae siasa, doge sirkal. So oknan kuro based on politics amanade. And I say wacho severally ni nyaka wa protect civil servants wa. E piny ni kin community to civil servants gin joma nyaka ti kod government of the day. Okinyala accuse a civil servant for supporting government of the day. Makiloso sirkal tichako goyo civil servants mathuru. Ini emibro lose. Because jothuru ema bro bedo ni onge ma senior in government wachitimo ginade igoyo. Wacho oknyandiki today kata mana kama intiere ni in corporate, but oknyandiki kawuono tichope a certain level kawuono nyaki pass through a process. Iwinja. Omiyo some of us wane sirkal kaka jotich nanga mar sirkal. Mar ariyo, ni siasa ka ji serve their own personal interests. Kanyocha ne ji odhi tiye sirkal, wan joma ne tiye sirkal, ne wagombo ni mondo jothurwa obi otiye sirkal. Because wan kaka joluo wan gi tabu achiel. Ni wan wabedo kamoro achiel throughout. Joluo ka gine ODM to gine ODM. Ka gin Kekure, ka gine NASA to gine NASA gite. Ka wachi ni koro gine gine ilongo nang'o. Willis ne oko, Willis ok nie malo. Ing'eyo nitie gima ilongo ni nitie ratio. Ing'eyo ni ka koro 5 of you are not in ODM and 95 are in ODM, it's not making any major impact a community. So kata mana jowa manya bedo ni nitie e UDA, there are few gi make onge impact maduong' ma wan godo. And awacho ni mane mominongo ka joluo either gine ODM gite, gine NASA gite, ka gine obiro, ka ne wan gi gine Rainbow gite, kanyocha ilongo nang'o. The last one was called Azimio. Joluo tenenie Azimio. But inongo ka these other tribes, inongo Kikuyu, jomoko support Jakom, gine Azimio, jomoko ne support Ruto, gine UDA. Wakamba, the same. Baloya, the same. So inongo ni ka koro government obedo formed. Inongo ka jaluo koyombo, nwach wasebedo unfortunate ni ng'ato wapokoyombo, wasebedo mana gi one major candidate. Apart from Jaramogi, the only other candidate has been Raila. Orengo no chung, it was not consequential so much. Nyong'o to negin gi Gilu emnen presidential candidate. Kori nwango ni one, sama wapodho, wabedo gani wani opposition. Wate. To sama wani opposition no, other tribes, joluo gin joma very organized. Joluo ema nokwongo bedo gi somo maber ahinya Kenya ka, kata king'eyo. Or, kata ka ji osomo mang'eny, anyiso ga ji ni kata kidhi e class, manitie laktache 1,000, to joluo gin 10. To chances ni ka jogi graduate, to ji 990 ka bro consult ji 10.
is very high. Giduto gitimo medicine, giduto gitimo engineering. But a few of our people go beyond just ordinary performance. So wasebedo gi nyiego maduong' sana kalure gi kabila moko, especially against jothurwa. Omiyo sama okwago kura to sirkal obedo form nigi jomoko, jogo temo mondo thir ogandawa. Mane momiyo wan kanicho wantie gi sirkal to ne wadwaro ni mondo jothurwa obio join sirkal. Mondo discrimination mantiere cha kik bede. Ninwango nyochi winjo kaga chagu wuoyo kamoro. To wacho ni Ruto segolo jowa kabisa. Kanyocho biro to golo Kibichu oketo Molo. Ochako wacho ni ogolo Kinoti oketo Kasiaidi oketo Ngawa oketa Amin. Yes. Ochako wacho ni ogolo Mbugwa oket Langat. Mbugwa kene jegni 65 ndalo mar retirement beno seketa rumo. Oket Ngawa oket Langat. Koro kwano okuche mogol mang'eny nyaka Okuyu mogol NIS moket ja Somali. Now what does it tell you? It tells you again kata gibed mano kuche e top positions te, to it doesn't matter. Gimo matter to them and giyudo those positions. Koro ki compare en mo wacho ni no gol jo Kikuyu to ket jo moko, iboro ni majority oket jo Kenya. So gima anyalo wacho en ni gima important mane wadwaro ni mondo jowa obie e sirkal. And sama jowa obire e sirkal, kopo ni en adieri ni ng'ato dhi to wacho ni gol ng'ane, like for example it is true, minister mane nitie mane Ruto kwongo appoint Eliud no gol. PS mane nitiere Wod Kombundo nyocho se gol. Ng'ama koro nodo, ng'ama koro do ng'en mano Molo no kende. Out of jomane Ruto appoint Molo no kende motimre nadi emodo jomoko gi osewuok. The big question would be, is it true ni jowa ema dhi kwayo mondo golgi? Nwach appointing authority to en ng'awa? President. To kopo ni mano nyalo bedo adieri, to nyaki penjri ni main question en ang'o? Because ma siasa jimwanyo interests. So kopo ni jatelo dwaro joluo, to nwango joluo through Jakom. And I feel ni Jakom nigi huge impact e luo moloyo any of us. Then possibility ni tieni kokwaye ni mondo ket je sirkal to ng'at we mobro golo to medo ng'at moro. Koro kokun careful as a community, samu celebrate no okay gimugen, because ko gol ng'at achiel to dwok ng'at achiel ugen ang'o? Nothing. Omiyo wan wawegi as a house nyaka wachak lan ni to bende nitie yo moro mwanyalo betie kendo mwawuo kaka family. No jaluo en jaluo, nyathi jaluo en nyathi jaluo, nyathina, nyathini, nyathi Willis okoripo safa because of opinion mar ng'ato. Omiyo an gima nyalo wacho ni king'iyo kaka wach mane wacho kar Jakakimba, kar Kopio gini, ginto nogol jite mane nie sugar industry, because sugar industry koro nyocho osebedo taken to privatization e hands mag jomoko. Omiyo koro nyocho kwanyal bedo gi directors and chairman. Mano to is explainable. To koro mar Odoyo gini, to we need to find out, is it true? Nini tienga mo instigate mondo timrok nadi? Mondo golgi. But kata kane nyalo bedo ni tienga mo instigate mondo golgi. Rachne nango. Odoyo nyocha en ng'ama nie nodhi e UDA kapok wabedo gi broad based government. To kopo ni jo UDA sero ODM, sami kendo gin dhako maduong' kikelo dhako matin, to dhako matin nyalo nyuolo ni nyathi who can support you in future. Omiyo there should be no problem. I don't think ni by golo Odoyo there is anything ma wabro gain malich ahinya. And Odoyo bende okapar ni sirkal nyalo gole to sirkal wite kamano. President ema nyalo bedo ni en smart, nwach kiwacho ni gol ng'ane, kopo ni it is true no wach no gole, to ochako kel ng'ato dongo kel mana jadho odwa. Omiyo an gima nya wacho en ni it would be a loss kipenja as a person ni wanyalo bukre ni wagore kendwa. Mano ok nya konyowa. Nyaka walan kaka jadho ot mondo wati as one family,
and as one team. Nwach kata king'iyo jomose kata yanyo Jakom, aseneno kogo picha kendo omosore gi jokabila moko. Mose differ kata mana nyongo giri, I think Jakom no differ kodgi at one point. Kata mana rengo gini Jakom no differ kodgi. So politics ka onge permanent friendship, onge permanent enmity. So gimang'eyo Jakom is not an appointing authority, and be na winjo kowacho liel ni en oko, ok en iye. So kichako point fingers on him, to bro wacho nano kan iye, ano kan appointing authority. Okay. Ere kaka unyalo wacho ni an ema golo jowa. Alright, koponi onge ng'ama osiayo kata ogolo wach moro amora, wilis kaka oganda nikech joluno gongero ni thuru lo yieng'o. Kaka oganda ma uwuokie, ma nyisa ng'o ka ji dhi e yiero, nikech king'iyo kaka samoro jok mosebedo ka seyo sirikal iwacho ni ne oti kod oganda moro mawuok masawa, kochopo sama koro gik moko osedhi maber to koro oket gi chien. Karanyiso sechako neno ni samoro nitiere oganda moko ma igolo e lemo moko, dipo ni ma nyalo bedo mathoth ka oponi nuoruok obeti kuon makoro ji chamo ni, makoro ted machielo ji odonje thuolo mar tam mar ariyo. Nyalo nenore ni koro ng'ato wacho ni after all nuse konya gima dwaro kumu koro onge. Ing'eyo ni an kaka rango siasa, pokore kaka josiasa matene range ga. An arango siasa mar ideology. Samoro ji nyisa ga ni Willis ni leko mang'eny. In samoro wil gi reality mar Kenya. Ni Kenya ka endi gin tribal. To lakini wando an Josephine wawacho nodwa timatima mopogre. Ok wadigo e tribal. Wanodwa wuoyo ideology. Makapo ni serikal madhi tiyo, otiyo ne ji te. Policies mibiro go, omiyo gimoro machung' ne mana wach mar ochumi ni kende. Kech wang'eyo ni onge duka mar Jaluo, onge duka Okuyu, onge duka mani jolange madhi nyiepe. Duka en duka mar ji te. Chiro en chiro mar ji te. Ng'ata dhi nyiepe chiro no. Koro wanodwa goye mar uchumi. Sera. Wagoye mana sera mar uchumi. To nitie siasa moro mosebedo Kenya ka, luongo ni siasa matene. Siasa matene maen ni ka jadhodu moro ne oyudo kom maduong' e sirikal, to ni koro Joluo te oyieng', ni Waluhya te oyieng', ni Okujo te oyieng'. Inyalo bet ni nitie jadhodu moro ma kata owadwa ma Charles ni ndalo moko ne en mana police commissioner of police almost level, senior officer, spokesperson. To konyiso ni koro ni tich motiyo no en mar Joluo. Wa celebrate kaka wuod Luo moyudo tich maduong'. To lakini mano ok nyalo bedo ni mano ko request marwa ni koro Joluo mor. Kech ibiro ne gwengi kanyo, kata kumoeno, kata mopogore gi kumoeno. Nitie Jaluo moro bende ma uchumi inyo malich. Dhi e sikul otamo. Tich osesomo botieko skul, yudo tich otame. Nikech sirikal obiro gi sera ma inyo dongruok mag private sector. Koro nyathi osomo ok nyal yudo tich. Sirikal obiro gi policies mag thieth ma inyo ji. Ng'ani tuo ok nyal yudo thieth. Koro kik bed ni wago wewe sasa moro ma osebedo kigo tene Kenya kaendi, ni tek ni jadhodu, jathuru moro nigi kom maduong'. To ni koro kabila no te winjo maber. Moi no bet president Kenya ka higni 24. Kane dhi Baringo ka, tie jogo miluongo ni James, kata gi Tugen magi giwegi. Jogo nodak e yo ma dhier, ma kineno bang' Moi ko utieko tich. Ditami kata ingi neno kiwacho ni mato kuro ang'owa. To lakini kane dhi kuro tinyiso gi ni nyaka bed kumor ni sirikal maru. Wuodu e rais. Konyo gang'o. Siasa mar ni kabindwa ni oseteme higni 60. Waneno gima koro kelo ne jopiny. Ok wateme uru siasa moro manyien ma ni ng'ato uyiero ng'ato gi sera. Sani kata ka chawa kineno ka wuoyo en odich mana weche mag mlima. To kapo ni waluwo siasa matene no wuon adier ndo akwana adier. Jo Mount Kenya kata mokelo sirikal to tesregi sani ni. Kidhi e cabinet room ji ochiko mawuok Mount Kenya. To lakini jopiny mathurugo wacho ni mano tich momi jogo, mano ok tiju, mano ok obadha. Te ni ng'ato ne minister ok mona nindo kech. Nyiso ni gin giwacho ni ka uchumi inyowa to ok wadich kata gi ji auchiel mi ji ochiko miwacho ni gin ministers mawuok thurwago. Koro kata wabende Joluo waweuru wacho ni kech wan gi cabinet ministers ariyo ni koro wane e sirikal. In e sirikal manade?
wawachuru ni sirikal kumote gitieno ji ariyo muterogo gi sirikal ino duto te en policies mage magibirogo sera gen mage manyalo konyo jopiny duto to ka sera margi ok kel ber e gweng'wa to wacho ni oyo Mbadi Wandai un experts noteru tich otamou wuoth manyien ok wabigo sirikal ok wabigo nokura wateme uru jomoko kendo manigi sera kama safina mar melini manyalo biro gi policies mopogore mano eka wanyalo yudo ber ne jopiny to siasa moro mar ni goyaga ni ng'ato nitie mbele kucho sani kidhi Kaluoji jedi kata mana gwengi Mbadi kata mana gwengi Wandai jedi ma hinyore to ok en tij Wandai mondo odhi omany jogo migi pesa ok en tij Mbadi mondo odhi omany jogo migi pesa en tije biro gi sera timo gik moko ka sirikal Nairobi ka madhi bedo gi impact ne jo Kenya duto kuma gintiere. Sera gi donge te loso gi wabunge ma winjo ben loso chike manyalo riembo. Ing'eyo ni kata bunge ma loso chike to sera maduong' loso executive. Nikech ibo yudo ni executive ema timo drive en iluongo ni driver mar uchumi ma piny. Ing'iyo policies mage. Anyisi example achiel. Sani koro osechun Mbadi odhi lando no finance bill manyien. Ma sani pande mana Kajaga. To finance bill no kiyude iyudo komedo osuru ne jopiny. Nikech ang'o budget mane jo executive obiro godo makoro Mbadi madhi somo nitie kaka team funding mare nyaka med mana osuru ne jopiny dhi winjo lit. Koro mano e gima wawacho ni gino ok en bunge en sirikal maduong' sera mage en ang'o wan kaka koro for example Josephine wawacho niya gima duong' ma bosengora ne jopiny ok wabi chulo gowi mabandia. Itemo wacho ni en richo kapo ni oganda ma joluo osiro sirikal matiyo sani mondo stability obedi. Ok en richo mar ng'ata ng'ata siro sirikal en ratiro mar ng'ata ng'ata. To kik bed ni kori wacho niya ni oganda luo nikech onge kuma joluo biro bet e piny kumoro achiel ba winjre ni wadhi uru wate wasiro sirikandni wawuoguru niya wadhi siro sirikal kata wadhi pingo sirikal kaluwore gi sera mage nikech kwa wuondore ni ukoro wuok ka oganda luo duto wadhi kumoro achiel wasiro sirikandni to koro jowa man chien ma hinyoregi koro wabed mamor gi hinyruok margi nikech ka uchumi ok ti samoro uchumi ok ti jopiny ema hinyre to jodongo jotelo man malo kae ndigi to yudo gik moko koro ang' bed ni ber ni Willis timo contracts gi sirikal to jopiny to hinyre ni koro chak dhi wuondo joluo ni sirikal tiyo wamoruru kode wang'iuru sirikal ni gimobiro sera mobirogo be konyo ber mar japiny koseala. Yes, awinjo Willis very clearly ng'eni Willis thin dende maduong' but adwaro ni mondo o refer to history. Gima Willis wacho no iwacho ni ideal situation. Gima wacho no en gima ber kabisa ma perfect ni wangi siara manifesto mar piny. To wan as a community kaka Luo waseluo wach siara no ahinya. Kata mana kane wachako 1963 mwabedo gi Kenyatta inwango ka Jaramogi notiyo ga ideal situation no ko wach ne ni mondo bed okaw piny gi jo British to wacho ni no ok wanyal kawo piny ka Kenyatta otimre nade kano biro ka gichako tich gichako gi ideal situation ne wan gi Arvin Skodek Maparon was the first Commonwealth lawyer mane wan go Kenya ka mabe no yalo ne Mau 1952 ne wan gi Tom Mboya ma ne en ng'ama nochung' ne labor relations otima ahinya all over mokonyo kata mana tero ji America kata mana wuon Obama giri found themselves in America ni wach Mboya. Jaramogi ne dwaro equity throughout to wase deal gi ji Kenya ka joma ideal situation ma Willis wacho no gi understand kata mana joma oluwogo ka Willis gi yudo sirkal ma Willis obedo deputy president chances ni nyano ng'un Willis ni Lee Funeral Home after a short time is very high nwach ibro dwano tieke mondo kik obed president chieng' moro gin joma kata kwa bet go Willis kata ka chieng' moro ati to in deputy president to nyaka bed very close to you mondo advise wanyana se bet sirkal ang'eyo gima sirkal en nyocha wach mar kata mana sani ka jakom opo wacho ni koro dwa wuok e sirkal gi joluo ni gidwa dhi kamoro ibo nongo kor kuche bro ringo duogo e Ruto very fast nwach ng'ama thago gima duong' ahinya en Luo ok digi her nwach
One very competitive. One joma kiketo ni mondo compete. Ideal situation muwacho ma Willis wacho no. Jo Kenya gi ong'eyo ni kiketo ideal situation, mitimo competition, titimo interview, titimango. Joluo will win. And ng'ama bro dwaro ni mondo jaluo win mano onge. Omiyo nyaka wane mondo wati gi some kind of system ma wanyalo wuondre ni wafuo to bok watimre nadi ok wafuo. For example, kanyocha ne wan gi issue mar Gen Zs and demonstrations and so on. Ne wachope level ma sirkal ni nyalo kawo gi jolweny. To ka sirkal ni kata president nyalo ol mo wach na weyo mo kawo sirkal gi lweny, to what would happen? Nwach mokwongo kata mana jalweny mane jadalawa mane nitie maduong' be nosedhi at that particular time. Ne koro waonge kode, ne wan gi ng'atgi. So kata kane wawacho ni waol ni koro we ne jolweny, to ne wabo chako dhi e problem ino ka jo Uganda nigo, jo Rwanda nigo, jo DRC nigo, jo Ethiopia nigo, jo South Sudan nigo. And that is why, to my feeling, and gimaneja komo timo ni mondo, because again the moment ma sirkal okethre, ochumi nyalo lwar piny completely. We sani mwawacho ni jomoko kwalo, jomoko timre nadi, opportunity will arise. Willis Gini will get opportunity. Gibro form governments. Kagin truthful, kako wacho no, jito jowuoyo kapok giyud office. Asewinjo joma wacho democracy, to komigi office, to they are totally undemocratic. So gimanya wacho en ni our stand mondo ne wa join this government, mondo wa stabilize government, en gima ber kabisa. Gima kara Jacob no wacho ni let us now come, wa join government, adonate nu joma nyalo konyo teach mondo ti. And the truth is, Willis, ni bro neno kwa continue gi government ni up to 2027. Gimu bro timo 2027 mano dokoro badho un. But stabilizing government ni up to 2027, ibro nwango very big differences kata mana Kaluo. Kata king'iyo yorewa ma Kaluo ma wa very bad. Kidhi uyoma chon no kenyal dhi uyoma. Mago gik mano biro ndalo mano wabedo gi some kind of working relations kodangowa gi sirkal. Jo Kenya gi always they like tamo ayudo gimoro. Kaka sani wadwaro ni mondo yorwa mawuok kadhi Nakuru, kadhi up to Busian, Malaba, obed dual carriageway. No, it's making business very difficult, not only for us but also for Jo Kenya. Ibo nongo ka yorwa mawuok Mbita, kadhi Magunga, kadhi Sori, madhi nyaka Luanda, madhi nyaka Muhuru Bay, kobedo tamaked, it will have a benefit. Omiyo Willis for now akwai. Koro iwacho ni ideal situation okunjore sani jobedo wajanja. No. Ideal situation no onge. Gimo wacho no is not there. Willis is not there. Iwinjo. To kata Willis ko kata mana Willis ko bedo gine, kata mana Willis ko form government, miwinjo mo wacho no go kuche ma en gogo. Okobiyudo that ideal government. So an gima wacho, ana wacho reality. Awacho reality mantie sani. Ni it is important mondo wabede sirkal. An giwa bro timre 2027 to koro mano ko bala. Okay. Kocho for 2027 to political situation bro decide. No watch many a times ibo nongo ka siasa bedo decided at the year of election. Kada Jacob mawinjo ka wacho no ano kane sirkal ananoko. You never know. Ibo po ni Willis ni ema koro keto mbele mutiyogo because kata mana sani nane jok masani ministers ne yanyo sirkal properly. But sani gine magin mbele kata wano kwanya chopo kama ginti gin very far. But wano wacho ni gimanyalo konyo luo Willis. Let us support it. Okay. Willis need wacho moro kwa wacho. Yes. Number one, King of the golden years maluo. Chakre Kenya ne chakre. Ne en grand coalition mar Raila gi Kibaki. To jogo notiyo bara yore mane Charles Lokwano ni mawuyo maka. Raila mano yawo yorego. Dalo mano tiyo gi Kibaki. Grand coalition. Ano kawache ni joma tiyo gi sirikal to gitiyo ni koro ni giwe. Gitiya tiya mano beda tero margi. Gik minya tim Kaluo. Kata mana ni Kenya duto. Mag developments magi wacho ndechi minya yawo. Oyawa. An gima wacho en niya. An next level politics. Siasa machielo next level. Awan wagoye ni siasa mar kelo ne japiny ber mar uchumi. Ma chieng' kura no kochopo. Kijana na campaign. Chieng' kura no kochopo. Abo dire joluo ne anto maendi wuodha achungi Wanjigi wamanyo kom mar rais gi deputy mare to mae gimo achung'ne. To jiko winjowa to ubro yude. Kech Karuto kato giko wuondre.
Kata kochopo ni yiero. Tendo jotetia. Kochopo yiero ni joluo riwre gi jo ODM odhi gi Ruto yiero. Gidhirem. All right. Namba ok chop. Ing'eyo ni Okay. Watieki iwinjo Wanjigi mowacho no. Mano wuod Jakom. Okay. Mano wuod Jakom. Ing'e mano Willis. Mano Kata mana Ruto ni. Yes. Magi nyithi Jakom. Omiyo ginene na otachiel. Iwinjo gima ng'ane wacho. Yes. Gima Willis wacho ni. Yes, what Ana yie gi Willis in one area. All right. Ni development matimore Kaluo odhi mbele. Okay. To kochopo 2027 to ji obiro bed piny mondo ji ong'e ni what is best for Gini kare not achiel ne Kwaramogi. Pogruok bedo mana kaluwore gi kaka ng'ato chung. Kata kaka ng'ato chiew. Inyalo chiew chieng' moro to iwinjo ka ichiew kidenyo. Ng'ato bende nyalo chiew to iwinjo ka en maber oringo dhi. Kidenyo. Gima duong' ni ji go mbaka to ji ng'iyo ni kipiny dhi kanye. Gima duong' ma giwacho ka ni Willis wacho ni en odhi ng'iyo ni siasa mabiro next. En machalo nare, en next level. To Chali wacho ni kong'iyo gima dhi biro bang' yiero ma 2027 to kodwa ng'eyo mano. En gik moko donj sani. Nyinge en George Bati, Elo Charles Owino kaachiel kod Willis Otieno. Oriti masani mano ne en Ratiel. Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka.